Mano mar achiel achiel ka nitiere kaunti ma Kisumu ma machiegni ahinya bagi kanyo ni bage mashinani bende oganda inyalo chiegni twak mano mar ng'iyo wechego motenore kod wechego mabende mago mag kor lwasi. Rawera moro ma jahigni 17 otony e lak tho bang' kedo kod simba e gweng' ma Imbirikani e kaunti ma Kajiado. Jalo ne okoni simbano ne omonjo jambe e kinde mane olago jambe. Walter Nyambaga miyowa ler. E osiptal ma Imbirikani e level 4 mayudore Loitoktok e kaunti ma Kajiado, wuoyi matin Tajiri Lemayan dhi nyime kod yudo thieth bang' tony e lak tho bang' kedo kod simba dua teng'a kama simbano ne owe kod adhonde e ng'eye, bedene kod okumbone. Walining'ata huku kwa mgongo, kwa mkono na hapa kwa mguu. Walienda lakini hawajaenda sana, wakaenda tu wakalala hapo, watu wakaja kunisaidia. Since admission he is really stabilized. There was no any signs of internal injuries. The breathing was okay. The oxygen saturations was okay. Lemeian en jahigni 17 ma wacho ni ne olago jambe e kinde ma simba madhako kod nyithinde bende ne oneno ni e jambe kanye mag yudie migago gino mane okoni simbano ne nyaka chwer luya eka yomb kod jambe ma okelo amen mapek ka obayo simbano kod tong' e kata kamano ne oba boch kendo simbano ne odum kuome. Nilikuwa nachunga huko porini, nilikuwa mwenyewe. Sa simba wakaja wakanivamia, wanataka kula ng'ombe kwa lazima. Nikajaribu kumlenga na mkuki nika miss. Sa simba akaja wakanivamia. Na simba ni wa kike, alikuwa na watoto. Tajiri wacho ni simbago osebedo ka monjo jogweng' kendo hadho jambgi ka jodak mangoro to ndunyo ng'wech kendo weyo ka simbago muodo chiaye maggi. Wanasumbua sana huko, hata usiku wanasumbua na mchana. Lakini sana sana usiku wanakuja kusumbuana usiku, wanakula ng'ombe. Anasumbuana na kila siku na wachungaji ya ng'ombe na ile watu tunachunga ng'ombe usiku, nasumbuana sana. Once in a while we get animal attacks. We do get sometimes elephant attacks, we get lion attacks, hyena, snakes. E gweng' ma Mbirikani, sani koro maloyo simba 11 nyaka sani osemonjo jodak kendo kelo lal mag diek maromo 11. Apisa maduong' mag lee ka KWS e bade ma Amboseli Paul Wambi oyango wachno kendo osingo kawo okang' mowinjore. Anasumbuana na kila siku na wachungaji ya ng'ombe na ile watu tunachunga ng'ombe usiku, nasumbuana sana. Lakini nikipona ntarudi tu huko porini, ntarudi.